Riwruok mar Gavanas okichore gi chien kod midhiero maduong' ma Lakteche osebedo ka ywago ewi chopo kare ogirimiti mane ochuoye kogno higa mar 2017. E twak margi kod jofwambo kokalo kuom jakom margi men Gavana Anne Waiguru, gikone nyaka ne chuo kogno e winjruokno, piny owacho mamalo pok ochwalo negi omenda ne counties mar chopo kare winjruok makamano. Kakoro gikoni Lakteche mabiro dhi nyime kod ng'anyo, kaunti ka kaunti biro kawo negi okang' mager mag chik. Riwruok mar KMPDU to koni pok gidhi ataro mar chik kata achiel mar doho. Judith Omondi ni kod ler mar wachni. Juma mar ariyo mar ng'anyo mar Lakteche pachoka, jokanyo ma ochung' ne tieko midhiero mag Lakteche chapni kendo temo manyo kaka giloso. Kawuono riwruok mar Gavanas ka otelnegi kod jakom margi Gavana Anne Waiguru obedo mabor kod thoth dwaro mag Lakteche, ahinya to ma okelo kanyakla Lakteche duto ma en ogirimiti mane ochopie higa mar 2017 mapok oketie tim nyaka kawuono. Gavanas koni piny owacho mamalo pok ne omiyogi omenda mora mora mar chopo kare ogirimiti ni. The CBA was signed by the national government and counties were not funded as was expected to implement the same. Nevertheless, counties have progressively made efforts to ensure that the medical practitioners are adequately remunerated. We appreciate that health is a devolved function and as it is not adequately resourced. However, all counties are funding health to the best of their ability according to their available resources. Kaewi weche mag okumba mag thieth, Waiguru koni kaunti ka kaunti chudo kaluwore gi nyalo magi, kendo jochiw thieth go winjo twak kod counties ma ondikogi. According to what each county can afford, and this has been progressively achieved over time with majority of the counties being able to provide medical cover, not again just for medical practitioners but also across for all the staff that work for the counties. Gino mariwruok mar Lakteche okwedo ka gikone chike kod chik ma Gavanas osebedo ka seyo. The issue of comprehensive medical cover is really not dependent on the budget that counties have. We have a national circular from SRC to which each job group need to have this particular comprehensive medical cover. And that's why as we speak, we have quite a number of counties, more than 15 of them, that do not have the comprehensive cover, and it forces each and every doctor to actually go deep into the pocket to find to get the care when they go to the hospitals. Chung mar riwruok mar Gavanas en ni biro kawo ndamo mager ne Lakteche ma ok bidokie tich, gino mabende tend KMPDU oseyo. We also call upon the doctors who are on strike to go back to work pursuant to the court orders issued on 13th March 2024 and 15th March 2024, failure to which the respective county governments who are their employers will be at liberty to take any appropriate action or disciplinary action. They should have said, no, the court has found you in contempt. So there's nobody as a union or as doctors who has not complied to court order. And if we have not complied, they have an action to take, which they have not taken. So we keep saying that the judge ordered for discussions. And if they feel that there's somebody need to be threatened, that they can go ahead with it. But riwruoge gi kata kamano bang'e odiochieng' makawuono obago romo mar twak ewi ng'anyo gi, romo ma odiochieng' makawuono kendo ok onyago olemo. Judith Omondi, Ramogi TV.